Kamano manyakoro mgajuang ka wadhi nyime eni tuo mar kichocho kata bilhazia mara nyisi mare en layo remo yangore ni medore pacho kato ahinya e gwenge mane alwora mar nam lolwe kod nam chumbi. Maen kalore kod nonro ma ochiw gi migawo mar thieth. Kaka jafwambo marwa Jumalero, landruok mar bilhazia medore karuoge tie mar pi mochido e alworago. Tuo mar layo remo mabende ong'ere kod dho ngere kaka bilhazia en achiel kuom tuochego ma osebedi ka ojwang' ka iparo ni giserumo e piny Kenya kod pinje mamoko. Kata kamano, nonro motim kod migawo mar thieth yango ni tuoni koro pod nitie pacho kae to ahinya e counties ma yudore e alwora mar nam lolwe kaachiel kod kadho nam chumbi. The coastal region has 130 wards, and we were able to see that 72 out of the 130 wards were endemic for this infection. When we went to this western region, of course, we were able to find new areas that we never used to know that there is transmission. And out of the 155 wards, at least 31 wards were endemic for bilhazia. Report yango ni kuom wards 40 e kaunti ni ma Migori maromo wards 26 nitiere kod moktin ne atamalo 10 mag oganda mantie kod tuo ni mar layo remo. Ka kuom wards 40 gi, wards maromo 36 nitiere kod oganda moktin ne atamalo 2 man kod tuo ni. It's only 4 wards which are having less than 2%. So the situation in Migori is not that pleasing. It needs serious intervention. Onego water gini malo mondo wanene tuoche gi bende omigi mana thieth maber kata puonjruok maber kaka tuoche mamoko. E kaunti no ma Kisumu kuom wards 35 wards maromo 8 nitiere kod kwan ji mok tin e atamalo 10 mantie kod tuo ni mar layo remo. Kabende kuom wards 35 gi bende wards maromo 16 nitiere kod kwan oganda mok tin e atamalo 2 ma odak kod tuo ni. Specifically Muhoroni, sub-county, Nyakach and Nyando are big problem areas for schistosomiasis. So we are going to sit down as a county and make arrangements so that we have interventions in partnership with the national government. Report yango ni atamalo 61 mag oganda e kaunti ni ma Migori tiyo kod pi ma ok ler kata atamalo 41 bende koro tiyo kod pi ma ok othiedhi. Juma, Ramogi TV, Migori.